Riwruok mar Azimio ogolo siem mager mar wuok e twak kod piny owacho poni twak makamano ibiro bagi e bwo chike mag od bura. Azimio wacho ni ok ne giwinjore kod jatend piny Kenya William Ruto e wi weche ma komiti mar 14 dhi twake, kendo oseyo Kenya Kwanza kuom biro e twak kod paro ma opondo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino leronwa, Azimio onyonore ni komiti no nyaka twag e wi weche 4 madito mane gimiyo piny owacho ma ok wach chuogo IEBC kende. E ranyisi machielo ni twak e kind riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza kuome omoko e rot, Azimio onyonore ni twak makamano nyaka timore mana oko mar od bura ma ok ni itaye e bwo chike mag od bura. We remain committed to an extra parliamentary dialogue that is honest, transparent, meaningful, and bipartisan in conception and execution. Our members of parliament in both houses shall not be party to any other process, and particularly not the one proposed in the motion by Kenya Kwanza. Kaluwore gi Azimio, onge winjruok moro amora mane gichope kod jatend piny William Ruto e wi kit twak ma komiti mar 14 dhi twakie. When Honorable Ruto invited us for talks, he did not in his speech capture the entire framework for talks as had been agreed upon with the emissaries he sent to us. Ewi mano, Azimio oumoyie piny ni komitino nyaka gombaka ewi weche 4 madito mane gimiyo piny owacho mar Kenya Kwanza. The dialogue must be about all the 4 issues, namely the cost of unga, fuel and electricity, forensic audit of the servers, bipartisan reconstitution of the IEBC, and respect for multi-party democracy. Mabiro bang' jatend piny kod riwruok mar Kenya Kwanza ka ochung' motegno ni twak e kindgi kod Azimio dhi mana bedo e wi chenro mar gwelo commissioners manyien mag IEBC. Kata odoko ni Azimio osegwelo jaod bura mar Arieda Otiende Amolo kaka jakom komiti madhi tayo twak, Kenya Kwanza pod ok ochwalo nying margi, gino ma Azimio neno kaka yo mar digo chakruok mar twak. Any reasonable observer of the happenings in the last few weeks will agree with us that Kenya Kwanza has no intention whatsoever of holding any dialogue at all, let alone one that is honest, transparent, and bipartisan. Azimio bende osingo mar dhi nyime kod ng'anyo margi tok nyasi mag Ramadan. E kinde ma kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio dhi nyime kod kawo chung' motegno e wi weche ma onego gigoye mbaka, penjo maduong' en ni to bende gidhi chopo e winjruok, to bende twak makamano dhi nyago olemo. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wan mani wechego mag twak ni